en riwruok mar jopuonj sekondari pacho ka KUPPET obogo mar golo oko jopuonj magi ma kalo e midhiero e kinde mag dhi nyime kod nono penj maduong' mar KCSE. Giseo duol mochung'ne penj e pacho kaendi NEC kuom sando jopuonj manono penj e kaunti ma Siaya. Giwacho ni jopuonj maromo 20 ne otam nono penj wera ni skunde itudo gi kuo mar penj manyocha tim e pacho ka. KUPPET okwayo NEC mondo tim nonro maber e wi skunde manyocha gi kuo mar penj kar sando jopuonj maonge kod ketho. Kenya National Examination Council timo marach ni members mamagwa manie marking centers. Kaginono penj tipo kiyudo SMS no ok dwarie marking center no ichak wuoth mondia. Police goli oko kaja kuo. Sawagongo be wang'eyo waonge evidence ni nitie makosa mora mora manotimre Sawagongo. Ichungo jopuonje marking nano. Kenya National Examination Council kagin gi sababu maber momiyo gigolo jopuonj from marking centers. Wadwan mondo gichul jopuonj go transport, gi subsistence, pesa mane gitiyogo ka gidhi e those marking centers. Marking centers go ni kuonde maboyo. Eko wono ongo jopuonj ne moloso mamako penj. Jopuonj gi odhi e tiegruok mar mako penj no gi pesa gi. To jopuonj gi ondiko kod Teacher Service Commission, duol mandiko jopuonj. NEC no en tije en ga mana miyowa orak. To orak ma gimiyowa ni en moro monywando ma jopuonje sandre moloyo kaka owinjore. Kendo en chiwruok maduong' mondo jopuonj owe family ne kadhi mako penj ni NEC e yor orak.